Jokanyo mag ODM ma mine mawuok e kaunti ma Migori kod Nairobi koro kwayo telo mamalo mar duond burano mondo one ni orito chik mar one third gender rule ka gitimo yiero mag jotend ODM e thuolo ma nyocha jokanyo ma ogwel kaka jotend migepe oweyo. Mendi giwacho ni mondo mi ODM obed kod mbi mowinjore. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kane giloso e boma ma Migori, minego ne onyiso tend ODM kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga mondo oyiere bende joma mine e thuolo mag telo ma sani odong' nono kaka kom mar jalup jatend duond od burano kata deputy party leader gi dho ngere. Baba wuonwa kod joma chuo ma Migori County, wamama osechung' kod party mar ODM. Nyaka kama wagike ni wan gi kwayo ni wang'ni joma chuo oungwa lwedo mondo giminwa Mama Gladys Wanga deputy party leader. Chuo osebedo ka kawo ga kom ma party leader ni to dhako pok nowuok oko mokawo party leader ni deputy party leader jakom miwa deputy party leader. Bende ne giyango ni gisebilo kendo temo telo gino mamiyo gin kod chia kod chir ni achiel kuomgi kobiro yier kaka deputy party leader mar ODM to biro neno ni kwan mine mabiro wuok oko laro lemo mopogore mag siasa biro dhi malo maonge luoro kata kweda moro amora. Wasekedo ne party ndalo mang'eny to pok waneno gima ber ahinya mosetimore kaka koro ni itimonwa ni. Wagoni erokamano nikech ne waneno kiparowa kaka joma mine. Pile osebed kiweyowa oko to sani party mar ODM ne uparowa ma umiyo nani Amilo Gesa Gesa kom mar minority whip leader. Wago erokamano baba, itimonwa tim maber. Wan koka joma mine koro wan gi duol, wanyalo wuoyo. Ka e kaunti ma Nairobi bende, mine mag ODM koro dwaro mondo duond od burano odew joma mine e kombe mag chamano tok jotelo moko ne gwel mar kawo lemo mar jotend migepe. Mine mag ODM go lero ni koro ber mondo ODM odew mine mosetiyo matek ne chama kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e telo mag chamano. We do recognize and support the appointments of the following women by His Excellency the President William Ruto and our party leader Honorable Raila Amolo Odinga. Dorcas Owuor, Attorney General of Kenya, Askul Moy, the CS East African Community, Honorable Millie Odhiambo, Minority Whip. Baba, tunakuomba wakati mtakaa kama ODM kwa uteuzi yale amebaki, tunaomba ukumbuke wa mama. Magi biro tok welo mag jolup jatend chama mar ODM Asanjo kod Wycliffe Oparanya kaka jotend migepe gino ma omiyo ODM sani dhi nyime gi timo lokruoge e duond od burano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.